Jalupogai marobila Eliud Lagat ochung' tenge kaka yor chiwo thuolo ne nono tho mar Albert Ojwang'. OCS matisindo bila ma Central Nairobi ochwale doho ka itude kod tho Albert Ojwang'. Piny owacho kwa mondo orit chenro mag kedo kod lwenje kit chwech mathiro chenro mag joma mine pacho ka. Machiegni nyakwana mag Ojwang' chenro ni mar ka gi kacha nyinga en James Opondo. Jalupogai mar obila Eliud Lagat ogo bade piny kendo lando ni ochung' tenge kaka yor chiwo thuolo ne nonro ewi tho mar Albert Ojwang'. Lagat ochung' tenge kinde ma jokedo ne ratich oganda osebedo ka sundo mondo ogwe tao kaluwore ni en ema ne ochwalo ng'ur mane omiyo mak Albert Ojwang' motelo ne tho mare tesindo bila ma Nairobi Central. Tho mar Ojwang' osekelo liete pacho ka oganda dwaro ni mondo tim nonro mar yango adiere ewi ji ma otudore kod tho mare. Jatend kweth mathoth od bura mamalo Kimani Ichung'wah kanyakla kod jating dai mar jatend piny Kenya Faruk Kibet ochamane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kuom siasa mapogo oganda. Gikoni nonro madhi nyime ewi tho Albert Ojwang' ok owinjo rwake siasa manyalo rocho chenro mag yudo ratiro ne familia Ojwang'. Nyinyi mnajua mkabila hapa Kenya, yeye akiamuka mlima, sijui mlima gani, mlima ama sijui anajiita ni, akilewa anasema ukabila, akiamuka kwa kitanda na bibi yake anatuambia tutapigana sijui Disemba. Shetani afanye nini? Tufanye maendeleo, tukijenga shule, tujenge kanisa, tujenge hospitali, wamama tuulize gavana atusaidie hii mama ya SHA, watu wetu wapate SHA, watoto wawe wengi na waende shule. Tusikubali wakabila, wale watu wanaeneza siasa za chuki na ukabila na uchochezi wapate nafasi kwa siasa za Kenya. Tuendelee na kuunganisha wa Kenya, tuzingatie yale mambo tulioelezea maendeleo. Ikifika wakati wa uchaguzi tutakuja tupige siasa, lakini hata siku hiyo sisi tutakuja na agenda ya mpango wa kazi ya raia, sio mambo ya matusi hiyo nasikia wanaeneza. Wakati ulikuwa deputy president, term ya kwanza ikakushida kumaliza sababu ya siasa ya uchochezi, siasa ya ukabila, chuki na mambo ya kugawanya nchi. Tumeanza kuona watu wakikuja hapa nia yao ni mbaya, kwa sababu kama unataka kusaidia, kwa nini unakuja kutukana viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi? Sio ni mbaya? Na nyinyi mtakubali? Riwruok kweth mar jogedo e kaunti ma Bungoma okwedo ji moko masani okonore mawuondore ni gin jolony e timo oraka kendo koto omenda kowuok kuom josiasa. Kotelengi kod jakoma mar riwruogno Ben Wafula giwacho ni giseyudo ote mar ng'ur mbui mar MCA mar Halaba Colenius Makanu kaka achudhego osebedo ka tiyo kod nying riwruogo wego rag mopuodhi ka gimanyo oraka mar loso apaya e kaunti no. Gichiwo ndalo 7 ne jokweth achudhego ma osebedo ka tiyo kod nyingi mondo okwang'ono kata kaunegi ondamo mar chik, gino mabiro bedo kaka ranyisi ne joma paro ketho ne jomoko tijege. Michael alitafuta kasi akitumia jina yetu ya Bungoma Contractors Association kama yeye ndio chairman, na alipewa kasi.
kwa hiyo jina, na hiyo kazi hakufanya. Mheshimiwa, watu wake wamelalamika sana, naye akaona alisaidia huyu akijua ndio mkubwa wa contractors, na kazi iliharibika. Sasa tunataka kuclarify ya kwamba Michael Nyongesa Mahanu is not the chairman. Hiyo kazi ilipewa mtu ambaye hatumjui. Nataka tufanye kazi vizuri, executive and our county assembly. Sasa hatutaruhusu mtu yeyote akuje alete furugu, alete kusosana between the executive and the county assembly. Tunataka tufanye kazi as a team, and I'm calling upon all contractors tukuje pamoja, tufanyie kazi pamoja as one people of Bungoma County. Sisi tuko capable kufanya hiyo kazi wakati tutapewa, lakini kwa sahi mheshimiwa alipewa mtu individual, na huyo mtu apepe msalaba wake, na mheshimiwa pia akuje kwa hii association atuulize leadership ni gani, na tumwambie watu wasitumie tu hiyo jina kwenda kukoni maofisi. Tunasikia wengine wanaenda kwa ma executive wanawatishatisha wakiwaomba pesa. Hiyo sio sisi. Jatend Sendo Bila ma Nairobi Central Samson Talam onkoro idhi geng'ne kuom ndalo ariyo kanondo dhi nyime itho mar Albert Ojwang ma en bang' duol mar IPOA kwayo mondo geng'ne ka gidhi nyime gi timo nonro. IPOA kwayo do mondo odine Talam to Sendo Bila ma Lang'ata. Samson Talam ne ondhi gi obila juma mokalo e boma ma Eldoret. Simbong'we yamo mar Talam bende biro kawo gi apisas matimo nonro e wi nek mar Ojwang mane owito ngimane te Sendo Bila ma Central ekine maduol mar IPOA pod dhi nyime gi timo nonro margi. Case that we have quoted, the Mwangangi versus Jolony weche mag puro kwayo jopur mondo oduok chien tiyo gi yedhe mane okute kaka yor rito lowo kendo jokeo makare ka giwuoyo e kaunti ma Nakuru juma achiel bang' rwako odiechieng' mar chiemo e piny ngima. Jopur okwa mondo olok yore mag pur kendo tiyo gi yore ma opogore opogore mar nego kute. Jolony olero ni puonj ma kamano pod biro dhi nyime mar neno ni gikedo kod midhiero kaka lal chiemo machon ma ikelo gi tiyo kod yedhe ma ok owinjore neg kute. Imefika mahali ya kwamba nikipanda kitu unakuta ya kwamba kama ni mimea nikipanda inakataa kupanuka na inakataa kutoa mazao. Sasa wakati mwingine unakuta ya kwamba ninatumia mbolea hii ya mifugo, na ninaona ya kwamba sasa hiyo shamba inaanza kuinuka. A range of chemicals, there are so many of them, they range up to 300 of them. Used by farmers mostly to be able to establish whether they are within limits or they exceed limits. So, as I mentioned, if they exceed limits, it's upon us and any other stakeholders in the context on this value chain to be able to take initiative. Jaod bura e kaunti ma Kwale Fatuma Masito sundo piny owacho mondo oridi chenro mag kedo kod lwenje kit chwech mathiro chenro mag joma mine e kaunti no. Kano wuoyo e gwenge ma Makinon e romo mano bage mar twak kaka mine kalo e nek kaachiel gi lwenje mag udi. Masito owacho ni apisas mag obila ok kony joma kalo e midhiero makamagi e yo mawinjore kinde duto ma gidwaro konyo. Lero kaka onge mar arita ne joma mine miyo timbe makamagi dhi nyime, gino mamiyo joma mine pek mar dago ngima makare. Na hatuyaongei. Nataka kusema kwamba stop. Masito, mheshimiwa mbunge mwakilisha Ndugu zangu wa polisi, tusaidieni. Sisi kama wanawake ni jambo la kutia uchungu sana. Wakati tumekuja polisi, saa nyingine police officers pia huwa wanakuwa yani ni kama wanaona ushahidi haupatikani. Assist us. Kwa hivyo nawaomba msinyamazie hizi cases, kwa sababu huko Kwale County na Kilifi mahali ambapo nilikuwa, hizi cases ziko on the rise sana, na lack of knowledge sana ndio inafanyanga mtu asikam forward kuripoti kesi yake. Dhulma ya kijinsia sio kupigwa, sio kukatakatwa, lakini hata mimba za mapema ambazo tumeona katika wodi hii ya Makina especially tumeweza kuathirika vilivyo.
Gavana Manarok Patrick Ole Ntutu ochako chenro mag chwalo yedhe mag thieth manengogi romo $50,000 ne osiptende e kaunti no mangima koloso e od thieth maduong' ma Narok. Ntutu bende kwa jopiny mondo ndikre e bwo okumba thieth mar SHA. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Narok Anthony Namunkuk osingo ne oganda ma Narok ni yedhego dhi choponegi e kor gwenge mondo oduok piny pek ma oganda osebedo ka yudo e kinde ma gidhi manyo thieth e gwenge maboyo. We want to tell the people of Narok that the drugs that we've actually flagged off today are going to our level 2 and level 3 facilities. Those are our dispensaries and our health centers in all our 30 wards. Usually what we do for our level 4 hospitals, that is the referral hospital, Nairobi Ankare, Ololunga, Emurua Dikir, and Kilgoris and Lorgorian, we jukumu letu sisi sote kama watu ya community tujue tutapata amani kwa njia gani. Sisi pia wamama tu chip in, tujue kwamba wewe kama mama utafanya namna gani ili amani patikane, kwa sababu pia serikali ni wanadamu kama sisi, na tusiposhikana wote pamoja na serikali haitawezekana, tutalemewa. Mkitupatia sisi wamama, mtu empower, mtupatie kazi. At least kwa hizi groups tumeshika, mtusaidie vitu za kufanya kama kuku, mtusaidie hata miti tupande, tuze nursery, tukue Weche mag tuke ni e kinde makoro ikwano mana ndalo mondo tuke mag CHAN chakre ayanga